ka report mokwongo mane donjo ni ogo nyamburko mag achiel kuom jochung', bang'e kendo chako go nyamburko mag jochung' machielo. Ko ng'eni magi gin gik matimore mag siasa ma samoro ng'ato nyalo kata mana go nyamburko mare en owuon, ng'ato nyalo go nyamburko mar wadgi, ng'ato nyalo kata gore en owuon. Siasa gi weche mathoth. Ni aparo gima Sonko ndalo moko nowacho kaka ne gipange Nairobi ka. Koro weche ne thoth ahinya, to king'iyo kaka Kasipul chalo, to aparo ni ng'ur manitiere go gimbe gin mana kod haki mar ng'ur. To ageno ni ODM oketo okenge moktegno ma samoro joma nigi ng'ur nyalo biro chwalie. Ng'eni nitiere ga okenge mag keto aput miluongo ni tribunal, ma koro winjo ni ng'ane ne owinjore bed ni goni ombulu 10 to goni ombulu 1 nikech moko nitie mano mai. Kata ng'ane no monji kendo moketh montami kata tam johera magi mondo mi kik goni ombulu. Nikech penjo benche nitiere ni kwan ombulu manoncha nogo Kasipul ka be gine kwan ombulu hie, nikech jomoko ne penjo ni yawa to kare ji moriedo ere, to jomogo eni kanye. To skunde moko be jomoko wacho ni wan ne wachopo to nok wanya gocho nikech ne nitiere koko makage kacha. Koro nitie penjo mathoth ahinya ma pod ne wuok e chendo mag welo go. To koro magi bende gin puonj man to mbele ka ji to ji dhi nade. Koro ang'eni pod en twak ma pod wadhi nyime kod gedo. Nikech ang'eni kata mana coordinator mane tayo yiero go mano meeting gi party mar ODM nyaka chiw report mar kaka welo no notimore. To gimachielo manitiere ka